Gini podo go Gini podo go iki ba ipeja taneno ka wang'iyo Miyo jait. Nikech nitie weche moko miwache pap mar moro wang' jopiny mar ni mondo Kenya wuoge e riwruok mar AU. Nikech weche moko bende kuodho ne East Africa ka bende nitie jomoko ma bende nyocha osingo to ne ok otimo kaka ne wageno. Ni koro wawuog oko. ing'eni in politics iwacho ga ni nitiere whipping emotions. Yes. Oro samo goyi kibaji cha to nitie kaka ji react mopogore. Mirima no nyalo goyi mindik gimoro makidogi penjo bang'e tidogi ng'iyo ni tane mana ndike. Nikech nitiere kaka be inyandike mondo inyis jogo ni kata kono tuono watu wang'e gimomiyo notimo ang'o utuono wa. Ten mana ni kaka ne wawache cha ni diplomacy, language ma diplomacy to pogore. Siasa mwago local ka. Koro kodhi e continental kanyo kata global. To nyaki duoge chien mi hambo. No kadwa mulo wach no luor moro ne makaro ne ywaya. Nikech kada ICC be nogo enduru ni wado wuoke. Ji bok di chung kendi. Afadhali gori ma iye kanyo. Kichung kendi to koro yuki yot. Sama ine iye kanyo no, ibi keda ka lokruok midwaro no iloko mana iye kanyo. Erokamano. Senior. Ng'eni piny ka piny ber ka bet ki jowetene. Nikech sama ina member of the international community kamano, tiyudo ka ibedo gi yot mar timo gigi mang'eny. To sama kuri chung kendi ni in kendi, to gigi ok ditim nikech ionge ngufu. Ahinya to pinje kaka mag Afrika ma pod develop gi. Nitiere